Kwadhi nyime kod puonjruok marwa, jawinjo, wadhi e chak tich ma wiye malo kanyo wacho ni tweyo chiemo kendo lemo nyadichiel kendo. Tweyo chiemo kendo lemo nyadichiel kendo. Wach maduong' mwadhi ng'iyo ni to ang'o momiyo jatich ruoth janabi Daniel chako tweyo kendo ka nitiere duoko mane oseyudo chien kacha e chapter mar 9 noseyudo duoko kod 10 oyudo duoko mane chando wiye to ang'o miyo ochako tweyo kendo. Wabiro nono ni ang'o mane timore. Wayudo ni okang' ma Daniel okawo mar tweyo chiemo kolemo nyaka bed ni timore kaluwore kod okang' ma jo-Yahudi nitie bang' duogo ka gia Babulon e piny jo-Palestine. Manyiso nitie weche mane dhi nyime ka mane chando chunygi. Kendo kwasomo Ezra 4:1 nyaka 5, liekonwa kit agete mane giromo godo ka gin ka gisea e piny jo-Palestine Babulon ka gidok thurgi. Achiel kuom go ni jo-Samaria kane osetam konyo tich gero od ruoth, wayudo ne gioro wach mar miriambo ir ruoth mondo mi ochung tich mar gero hekalu. Ne gidwaro ni gikony jogi gero hekalu. To kane jogi okonogi ni uonge gi gimoro amora kod tich mwatiyoni, omiyo ok wabi yienu mondo okonywa gedo, to wayudo ni mano nochwanyogi. Manyiso ni chiwruok mondo gikonyre gedo kodgi nitie paro moro mane gin go mopondo jawinjo. Manyiso ni seche ok samoro amora ma ng'ato oyie chiwore mar konyi, to ji te ochiwore gi chuny makare mar timo gino. Manyiso ni nitie jomoko man gi paro moro mopondo ei kony ma gidwa konyino. Kinde magi timore, to Daniel sayo Nyasaye mondo mi owuo kod ruodh Kuro mondo oyie tich mar gedo odhi nyime. Manyiso nitie lweny moro makedore ka, manyiso ni nitie teko mar mudho mamedo jiwo ruodh Kuro mondo kik oyie tijni odhi nyime mondo ochungi kaluwore kod ote moseorne, barua mosendikne mag miriambo. To kwang'iyo Daniel, notimo mana ang'o? Daniel ne ok tim ma nikech dwache owuon, to nikech jogi kod agete mane giromo godo. Janabi notuonore kit chiemo ma ji ohero, kata mana mo ne ok oti godo madel. Kendo wiye nowil kod gigo mamiye mor, nikech chuny mapek mane en godo nikech owetene. Ing'e ni nitie seche moko ma kidonjo e lemo, kendo ja-Kristo ma owinjo wapuonjre ni nitie seche mag lemo ma kitweyo nitie gik minyalo tuonori, gigo ma ji ohero pile pile, gigo michamo pile pile, mamiyo wiyi, mamiyo chunyi mor, mamiyo pachi bedo ni in kama okwe. To kidwaro romo kod Nyasaye, midwa wacho ne Nyasaye wach moro machando chunyi, nitie inya tuonori kod gik moko. Joma chon nohero madho divai, ma anyalo chich ni achiel kuom gigo man Daniel tuonore ne en kaka divai, gigo manyiso ni in e seche ma okwe kendo ionge gino machando chunyi. Mago duto notuonore kendo mo be nokotigo, kata mana dende nokowir mo, manyiso ni ne inya nene kotar nikech nosando dende e kindeno nikech chunye lit nikech odwa ni Nyasaye olochne. Bende nitiere weche moko jawinjo ma kwanono lemb Daniel ni wanyalo puonjore ni to lemo manotimo ni ere weche moko ma wan bende wanyalo kawo. Mokwongo, owinjo wabed jokinda e lemo kata kwayowa ok odwok mapiyo. Ing'e ni seche moko inyalo lemo kata iselemo kuom higni to kwayoni pok odwoki. Kik ibed gi kionko, kik ibed gi kiewa ni in Nyasaye ok winji. Gima wang'e maduong' ni Nyasaye wiye ok wil kod kwayo mag joge. Owinji maber kendo ong'eyo. Samoro bedo ne noling' no oseduoki nikech samoro domiyi gima idwaro to nyalo keloni chandruok mathoth. Ling' be en mana achiel kuom duoko. Omiyo jawinjo, kata iselemo higni mang'eny kopo ni in ng'ama ne dwaro somo, in ng'ama ne dwaro nyathi, in ng'ama dwaro kend, in ng'ama dwaro gik mopogore opogore, tineno ka ok bi. Nyasaye, sa Nyasaye e sa maber. Bed abeda jakinda e lemo. Kendo mar ariyo, owinjore wakaw thuolo mar lemo ne jomamoko. Nitie gimoro makende kuom lemo ne jomamoko. Jawinjo ing'e ni thothwa inya yudo ka wan wawegi wahero lemo ne wan owuon. En lemo mar ich lit. Ma in gimoro amora milamo, ikwayo mana Nyasaye mondo in ema okonyi, kendo kipar paro mar konyo jo, lemo ne jomamoko mondo Nyasaye bende okony. Kata mana oweteni, kata mana mineni, kata mana wuoneni, kata mana jirandi ma in go e dala, ok digo mondo ilemne. Tineno ka chandruok en go, kendo ineno ka samoro tuo, nitie gigo mathagogi kendo thago chunygi. To in kilemo to in ikwayo mana ne odi, ikwayo mana ne nyithindi, ikwayo mana ne jodalau, to ok dipar mar lemo ne joweteni. Adwa paro ni kisomo Ayub 42 kar 10, Nyasaye noduokone mwandu moloyo mane en go kane olemo ne osiepege ka. Manyiso ni Nyasaye mor ka waparo jowetewa kendo wakwayonegi gin bende e richo ma omakogi. Mar adek, lemo miyo Nyasaye kawo thuolo mar timo gimoro manenore. Omiyo walem kinde ma wan e tembe, e chandruok madongo, kata e agete mohewowa. Water ting'wa duto kuom Nyasaye ka walemo. Kisomo Jo-Efeso 6:18 biro leroni weche mamit ahinya kanyo. Jawinjo, Daniel 10:12 miyowa chir ni Nyasaye winjo lembwa samoro amora ma waketo chunywa e weche ma wawachone ka chunywa lit. Omiyo ka walemo, wakawo thuolo makende nikech wadhi e mbele jachwech, wadhi e mbele jawar, kendo wada nyise wach machando chunywa. Ok owinjo wabed gi weche mag tugo. Ing'e ni nitie lemo moko mag tugo ma ng'ato dhi adhiya wacho ni en owuoyo. To waparane ni kichung' e mbele jachwech, ang'o minyalo ng'ise? To be chunyi lit? To ka chunyi lit kendo weche gi thagi, manyiso ni giriwore kod hulo richo, kod kwedo richo, Nyasaye biro winjo kendo biro miyowa duoko makare.